Ero kamano nyakwa Ramogi, ma en duol, twak mar duol chakre sani ayanga, an kailo Trevor Mbija, jandingo panga, nyakwa rubuko cha pesa. Koro anto, an George Bati. Omio, odani mondo watim duol iyo manyasi ya inya. Odichieng' ma kawuono obedo odichieng' ma piny Kenya medo go okenge kendo ndiko sigana e lokruok madwarore e chenro mopogore opogore ma pacho ka. Romo mobedo mar jokanyo mag duond bura mar ODM kod UDA mobedo kawuono ni ka ochwe kom kod jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga. Romo ni otimore nyakwa Ramogi. Report ogol ewi the 10-point agenda kata mesi 10 madito manokelo winjruok mokwongo e kind duond bura mar ODM kod UDA ma en winjruok manotim kod mosenindo Raila Amolo Odinga kod jatend piny sani William Ruto makoro ni to ng'iyo ni to ewi gik moko 10 mane wuoye motelo ka mage mose oketi manyalo koro nyiso ni ng'wech osechakore to ginang'o gini hie ma winjo bed ni timo thuolo mane winjo bed ni timo gini nikech ng'wech bende koro orieyo yiero magana 2027 to inyalo paro nyakwa Ramogi ni mesi 10 gi gin weche mane neno kaka mago manyalo kelo lokruok e piny Kenya ka. Ng'iyo weche mag ratiro mag oganda, ng'iyo weche mag tije ne joma tindo, ng'iyo weche mag tego telo motero machiegni gi jopiny kata devolution, ng'iyo weche hie mag timo lokruok e sekta mar obila kaka obila ne tiyo kod oganda to kopogore kod mano nyakwa Ramogi neno ni jok mano yudo hinyruok kata yudo midhiero e kinde mag ng'anyo one kaka inyalo migi chudo. Mage mise ma pod nitie koso nitiere moko par ni komiti ni nyakwa Ramogi nyocha no wuotho kuonde mane gidhi achiel kuomgi gin gwenge ma Nyanza. Bang' wuok e gwenge ma Nyanza gidhi gwenge ma kadho nam chumbi kata coast ka giluorore ma gichopo nyaka gwenge ma Kwale coast kono giwuoyo gi jopiny gikawo pa jopiny. Komiti ni omed ndalo 60. Penjo maduong' en ni to ndalo 60 gi gin mag ang'o to osekel report mawiye. Gabriel Oguda nika en jakanyo e komiti ni nyakwa Ramogi. En wuod seme machiegni ahinya. Oguda paro ni en thuolo mokwongo mari mar biro e studio mar Ramogi. Wacho ni waluoro piny gi rombo ka wamanyi. Kamano. To koro ni wayudi nyakwa Ramogi dwa ng'eyo ni to mokwongo yangri ne jopiny Oguda. Amoso duto nyakwa Ramogi kumora mora ma untiere. Agone uwero kamano Bati ningena neniga mane TV. To kawuono achopo. Yes. Ngeni is the first time for everything, eh? Yes. Koro an gi nyinga iluonga ni Gabriel, an wuod Oguda Kombija maseme. To an member mar jakanyo mar komiti mar 10-point agenda. Yes. Mane oketwa gi moluor mosenindo mosewewa Honorable Raila Amolo Odinga. Mane en party leader marwa mar ODM. Alafu gi party leader mar UDA masani en ker mar Kenya, His Excellency President William Samoei Ruto. Yes. Koro mano e an. Joma ng'eny ong'eyo Oguda kaka jandiko motelo ne donjo ni e komiti ni. Kane rie weche ne luwo weche mbui to nilawe kawes. Maya Oguda ma jandiko ma koro ndiko weche manie 10-point agenda. Ing'eyo kiwacho kamano. Yes. I remember kan wadhi opoda ywago jakom. Yes. Taromo gi min piny. Mama Ida Kanon, Ambassador Ida Odinga. Yes. To nopenja ni ine Oguda ka Yesu wawinjo ka cha koso ine Oguda moro nikech osewinjo Oguda mang'eny. Yes. Kono tamo separate ni ine Oguda mane. Yes. Tangise ni donge an Oguda mane jakomo miyo tisha. Ni asegombo neni. Kare giparo ga ng'aru maduong' marabet ma kare gino ma nyathi marandere ma nyathi mapoti. Nikech nilawo joma dongo. Koro mae an achopo. Yes. Agoero kamano. Ang'eyo ni wadhi bedo gi twak maber. Right. Aero kamano and I'm very happy to be here. Oguda, nyiswa ni report mawiye miluongo ni mochwal kawuono ni. Kamano. Pogruok mane manitiere kinde kod report mokwongo 10 mano chuogi e komiti ni. Be nitiere pogruok koso nitiere mana medruok ewi gik ma odwani mondo tim e agenda ma dwaro ni lok piny Kenya? Koro, yes. I think ni ber kapo ni walero ne jo Kenya. Yes. Kaka ne komiti wani ochakore. Okay. Ji unyalo paro maber Bati kane wadhi ginene
maandamano mar 2023 noluongo ni sufuria movement. Yes. Mane ji oketo ga sufuria e wigi cha. Ma jakom wacho ni waluoro piny gi rombo kwa temo ywak ni jo Kenya chandore. That time ne wan gi issues ma cost of living. Yes. To ne jakom no yie mane okwaye ni mondo wawe ng'anyo wadhi walosi kamoro miluongo ni Bomas of Kenya. To ne committee obedo formed committee that time ne wane Azimio coalition. Yes. Gi Kenya Kwanza coalition. Kenya lo paro after protest mag sufuria movement cha. Jakom no wacho ni ong'iso jogi mondo we ng'anyo komondi wadhi uru jogi oyie mondo walosi. Koro ne waform committee ariyo mane paro ni the Azimio team was led by Kalonzo Musyoka, if you remember. Correct. Alafu deputy ne Honorable Pio Wandai. Yes. That time then leader of minority. Donati office. Yes. To team mar Kenya Kwanza was led by Kimani Ichung'wah, if you remember. Kaninyalo paro. Koro kae ema wach no chakre. Nikech the National Dialogue Committee miluongo ni NADCO kwa dhiga mbele to kwa dhiga romo gi jopiny tiluongo ni wan jo NADCO. Yes. Ok wan jo NADCO. Jo NADCO ne osekelo report margi ama 2023 cha the bombers process ma jo Kenya no dhi momiyo gi views. Koro report no en mana agenda achiel kuom 10 ma timo ne oversight. Report mar NADCO en mana achiel kuom agenda 10. Yes, achiel kuom agenda 10 actually. Yes. Agenda mokwongo a 10-point agenda iluongo ni the full implementation of the NADCO report. Correct. Koro NADCO report ni emane jakom wacho ni wachak go nikech issues mane Gen Z raise 2024 ka inyalo paro ne ochakore chon, ok gine mane gichako raise issues gi. Nikech ka Gen Z no dhi ndara bende to noyudo ka jo Azimio President ndara no sekwongo ne gi ndara. To ko jakom no wacho ni mondo mikoro los gi kanyakla te. Yes. Wachak gi joma no kwongo komondi. To wane mano kwongo. Koro wachni namba 1 en implementation man NADCO report. Nikech NADCO report go ne nigi issues mang'eny kaka mag cost of living. Ni nyaparo kokero sufuria e wiwa. Wamanyo mogo. Mogo ne onge. Yes. Mar ariyo, ni nyaparo dirego ne pod IBC pok obedo constituted, if you remember. Yes, yes. Reconstitution mar IBC bende nitie NADCO report. Gik moko mang'eny mane recommendation man jo Kenya omiyo the NADCO team. Yes. Koro nong'iswa ni committee uni chak gi report nikech jo Kenya penjo niya ere pogruok kind committee maru ni gi moko mosebedo koya ka ni mane osedhi before you. To wang'iso gi niya pogruok en niya moko manokwongo nwa ka bende waketo kae mondo koro 10-point agenda obed mar ji te dichiel. Kik wawach ni wachak gi mar Gen Z ka komondi to nitiere historia e kind issues ma Kenyans obedogo since time immemorial. Koro jakom no wacho ni ka sign MOU ni to wachak gi issues mane otelo ne moko gi mondo koro wa address gi dichiel. Koro agenda number 1 mar MOU and implementation mar NADCO report to its fullest conclusion. Yes. Koro iluongo the full implementation of the NADCO report. Agenda number 2 mar 10-point agenda en wach inclusivity. Inclusivity wacho niya ni Kenya kae pile ka ineno ka nitie vacancy ka sani ko lando wach ma jopuonje ndiko. To oketo TSC okelo vacancy chon ni neno niya ni ng'ato nyathini o graduate maber TSC mokadho penj kendo on top of their class to ni kochopo sama ji apply mondo mi ondik gi tich tido ka list mowuok okaw mana jomoko moya e regions moko to jomoko moya e regions moko gin ing'iyo gi ang'iya ka kwenda huko chala gima kara dhi gi school ni nen mana kanono. Koro wacho ni inclusivity tiende niya ni Kenya ni en mar ji te, kati bed jaluo, kati bed ja Kikuyu, kati bed ja Kalenjin, kati bed Mkamba, kati bed ng'at mora mora, kati bed ja Samburu, ng'at mora mora. Teknin ja Kenya. Yes. Kaponi opportunity mora mora owuok kuom ranyisi jakom ka ne omi slots 14 mar principal secretaries inyalo paro. Yes. Jakom nowacho niya jomoko komiga lemo mondo mi opog ne jopiny gin gipogone ma jogi kendgi. Anto nikech an nationalist, an wuon oganda, an baba mar ji te. 14 gi apogo maber ma every region of the country owinjo niya bene jakom no consider e gini. Emomiyo for the first time but wan gi PS. Yes. Moya e community moro
miluongo ni Ajuran, a marginalized community ni Wajir County. Jogo chieng mane obedo ng'ano nobedo announce PS, jogo no dhi celebrate ndara ka thank jakom. Gigo erokamano. Ni erokamano jakom. Pile waning'iyoga mana ka gima ok wabilong' e Kenya ka. Yes. Erokamano kuom parowa jakom. Kara in wuon oganda mar adier. Emeno ka ji ne wacho ni jakom ni ok en ken ma joluo kende. Kidhi e country ni te, idhiro ka Samburu kamoro when you were going around the country bati. Nwadhi Kwale kamoro ma piny moro ma ok dipaka ni nyachope. Yes. Nitie ng'ato moro orwako law jakom t-shirt. Owacho ni t-shirt ni an jakom nomiya ka nobi rally kae. Okay. 2007. All right. Pod gero jakom nyaka sani. Okay. Nikech jakom no Kenya te. Right. Koro inclusivity nyaka wa ensure ni pile jo Kenya te nyaka mi equal opportunity. Yes. Agenda number 3 iluongo ni devolution. Loch mag gwenge. Protecting and strengthening devolution. Awinjoga ka ng'at monyogolo wer iluongo ni babu kelo devolution otimo nade? Wayako. Inyodho. Ni babu kelo devolution wayako. All right. Jakom nowacho niya, chon piny gi lala chon ka ne onge devolution, resources nikawo ga tikelo Nairobi, to ni kidwar mondo resources obed dalau to nyaka ibigo chongi ne ker mar piny. Nitie regions moko ma gin pok giwinjo ber sirikal chakre chon gi lala. Okay. Koro devolution ni emomiyo koro jomoko for the first time gineno kana ni lam chalo nade. Lam moro mineno ka you take it for granted ni bwana lam idong ti dalawa. There are places in this country but makora gineno lam for the first time. Nikech pesa obire gwenge, nikech counties kori mi allocation, yes. Kata in opposition, kata in government, timi pesa. Iwinja? Yes. Koro agenda pargi mondo mi eyo machuok. Yes. Agenda pargi gin issues ma Kenya osebedo ka res chakre chon gi lala. Okay. To noketwa e committee ni mondo watim oversight mar MOU. Jakom nondikore gi ker mowacho niya mondo mi kik jo Kenya chako dhi e ng'anyo kendo. Nikech issues gi to pod ni kodwa. Wa address gi to ko address gi maber to wabro neno ka Kenya olokore. Okay. To ka Kenya olokore to ji te bro mor ni kara for the first time wan gi leadership modewo wan kaka jopiny. Status report ma kawuono kata report ma wiye muketo kawuono oting'o gik mage nikech mae gima japiny wang'eyo to gigi nochope nade. Yes. Koro nitiere joma wacho yes. Ni wan committee wani en committee mar siasa. To ano kanyal wuoye wach siasa nikech ano kanja siasa. Okay. To kata committee wa moketwa ni members wa beach gi onge ja siasa e committee no. Committee wani ne tijwa nwachalo joma miyo MOU ni report form. Iwinja? Nyathi ko dhiga sikul to somo to kochopo tam kotimo penj. Yes. Kasto imiya report form chon imiyo ga percentages. Tindi miyo wa approaching expectations, below expectations, meeting expectations, above expectations, exceeding expectations. Yes. Koro wan tijwa nen dhi mondo watim oversight mondo wang'e niya nyaka ne MOU ni obed signed. Yes. Progress mar implementation mag agenda items gi osechopo kanye. Right. Mondo mi wakelne jo Kenya report ni 1 year later nikech ginobedo signed tarik 7 dwe mar 3 higa mar 2025. Yes. Koro we are exactly 1 year later. Koro wabiro kawuono ne wamiyo jo Kenya report. To report no nikae ndigo e kitabu ni abiro kodeka. Yes. Kora kene diher mona somnegi koso watim nang. No, nikech waonge gi thuolo mar somo gi te. Inyalo wacho weche madito. Kuom ranyisi weche mag compensation kata chuolo joma nikech ma achiel kuom gik ma miyo jaluo chunye nyalo jajni. Oganda nyiko Ramogi Ajwang' samoro osebedo kadhiga e ndara kinde ka kinde mitimo yiero ka gikelo ratiro mar pinyni gi telo makare. Wach mar chulo joma ne oyudore e midhierogi okete kidieny machalo nade. Wacho ni siling bilion 2 oketi. Bilion 2 no nuchope nade. Kopogore kod mano nitiere joma nowito jogi gi nitiere joma nohinyore. Ji ariyogi idwa ketgi machalo nade. Ing'eyo? Yes. Penjo no en penjo maleo kabisa. Anyalo paro kane wachako process mar public participation. Yes. Nikech mandate wa includes the jopiny mondo wapenji gin gi paro nang'o e MOU mano bedo signed ni.
Nwachako gi Luo Nyanza, gwengewa counties wa ang'wen. Mano counties mag Kisumu, wadhi Migori, wadhi Homa Bay, watieko gi Siaya. Mano leg mar Luo Nyanza. Yes. Wapinyisi bati bana, ni nitiere mama moro, maya Kisumu West, wiya owil gi nyinge. Mama no, kane wamiyo ji microphone mondo miyo wachnwa weche gi magin go 10 point agenda no. Mama no ne biro ka ywak, mowacho niya, kik ukasa, weya uru mondo awuoye kodu, nikech pod an gi lit e chunya. Mama no daga Naivasha, gi nyithinde, gi jaode, manowito. E post-election violence, 2007, nyalo paro? Yes. Kane wadhi e ng'anyo, kane okwal kuch jakom. Mama no nowacho nwa, ni nong'ad ng'ut jaode. Ma nikech noringo mondo gikonye nikech niriembo jowa onagi mane ni Naivasha, dire ka. Noting'o ng'ut jaode e okapu gi nyithinde kutweyo leso e toke. Ilawogi gi tong' gi beti mondo mi giringi bana tulo wuok. Giduog gwenge makaluo kuno koro ginyalo yudo resruok. Mama no nokwayowa ni nyaka ne ng'ad wi jaode. Makada budi ma jaode ne onge go. Noiko mana wi jaode kende. Yes. Kisumu West. Nong'isowa onge ng'ama osewacho wachne. Wach jaode no. Nyaka sama wawuoyi kodi ni. To she was not the only one. Victims mag post-election violence osebedo ka nitiere since time immemorial. Koro, for the first time, jakom nowacho. Yes. Ni andikora piny gi ker. To odani mondo wawinjre. Ni jo Kenya mosebedo kowito ngimagi kata ohinyore ka gi exercise their right to peaceful assembly, protests, Article 37, mondo wang'iane kaka wanyalo compensate gi. Yes. Iwinja? Koro the difference between committee wani gi mar Makau Mutua cha en niya. Nitiere task force manobedo formed, headed by Makau Mutua, kinyalo paro. Yes, yes. Task force no, en task force ma specifically, tijgi en miyowa framework mar compensation. Framework wacho ni, gine monego beni gi wacho ni, ji adi manohinyre, ji adi manowito ngimagi, ji adi mapod ni hospital, ji adi mane owito tich, nikech jomoko nitie mane obedo short to gibedo amputated. Koro ginyal dhi e tich, giwito livelihoods. Gine ma gibedo gi framework mar pesa, nikech ok inyal compensate ngima ng'ato kowito ngimane. But inyalo alleviate pain mare, mondo mikonyri kode. Koro jiker nowacho kawuono ni oyudo report marwa mane wamiye. No advice gini gitim piyo piyo, jowa manohinyore pod ywak ni mondo mi wa alleviate suffering margi matin. Mondo mi oketnie gimoro matin e agulu, mondo mi Makau Mutua task force cha obi gi framework nikech nosemigi list mag victims. Yes. Gichak gi 2017 ka gibiro mbele koni. Why not 2013 or 2007? Nikech kai kama paro ni gik moko nobede maliet ahinya, especially 2007. Ang'o momiyo higa 2007 ni to wicho dwa wil kode. To ene mane nigi IDPs mang'eny kata ranyisi kuom wach miwacho ma Kisumu West. Uwok e 2007. Ang'o momiyo koni chak gi mbele matin? Kamano. Kuro ker nowacho nwa. Yes. Ni kane waromo kode nikech mandate wa update giga every 2 months. Party leader kane jakompo kowewa gi party leader maro masani koro daktari Oburo Ginga. Jakom nowacho nikech kano sign MOU ni ene mano wacho den no head nikech jomoko ne dwaro the original idea ne ni wachak compensate ma jo Gen Z ka. Because don't forget ni MOU ne wabedo sign 2025. To no MOU no bedo based on the Gen Z revolution ma 2024 cha. Koro momiyo na nyisi niya jakom no kawo advantage mar MOU ni mondo mi address long standing challenges mochako bedo chakre chon. Koro nowacho ni mondo kik wa stretch gina ahinya, nen lek mar jakom, it was his dream mondo mi wachak ki 2017. Mano konyiso niya ni jo 2007 ka ni ji osewil kodgi apana. Ne en kwayo ma jakom mondo mi kik wa compensate 2024 kende wa yuae 2023 sufuria movement 2022 wiki kwil ni 2023 bende ne wane ng'anyo ma sufuria jomoko bende owito ngimagi, jomoko bende obedo affected. Yes. 2022 bende kane wadhi e ginene opening a service kinyalo paro
mane wadaro results gi okwal kuchwa open servers be jowa moko be nowito ngimagi. Wan gi victims from 2024 Gen Z, 2023 Sufuria movement, 2022 opening the servers, 27 password password Yes. password Yes. nyaka 2017 Alright. ko jakom nowacho niya mondo mi kik gini obed gimoro ma gech nwadwaro mondo mi atonga mayot miyombo kokoth. Yeah. Wachaga tonga mayot. Kono convince ker ni mondo wachag compensation 2017 okonyiso niya ni 2007 ka to ji owigi owil go apanda. Koro mano ne kwayo ma jakom to emoyun jakom mano sign. Koro wan wishes mag jakom ma fulfill. Yes. Kamano. Okay. Kinde ma kichiwo framework utuduru nade gi committee machielo ma motelo gi makao Mutua proper. Koro tijwa Yes. en offering oversight e committee mar makao Mutua cha. Kinyalo paro ni gintiere gi weche moko ni ng'ato noter gi ga e court kinyalo paro. Their work was stopped briefly nitiere weche lawyers ni ano kana okil bandika jokil wa arguing ni the victim compensation fund onego beni miyo Kenya National Commission of Human Rights because it is the body corporate mandated to compensate victims of human rights violations. Koro anto kanyo taonge ne giobei court order magiweyo magiyalo wachno e court. Sani naneno gazette notice moro nochako bedo released nyoro makoro wachno koro wadhi mbele apani koro court nomiyo gi advisory ni mondo migini odhi mbele to for us to make progress onego bed the team onego bed reconsidered in a way. There's some legal jargon mane giketa yie kanyo, but I think it has been considered now. Koro I think the team man makao Mutua is now ready to go. Koro announcement no bedo medical wuono ne 2 billion oseket kitenge. Koro gine magin gi list mar joma no hinyre. The list is there. Kane waromo gi Kenya National Commission of Human Rights ne ginyisowa ni gin gi list. Kech gine magisebedo ka gi compile list mar human rights violations gi joma osebedo victims. Koro nikech Kenya National Commission of Human Rights benitiere task force no, koro tijgi yot. Osemigi go ahead, pesa bose ketnegi agulu. Wan tijwa, nikech sani koro osemedo mandate, tijwa en wabro oversight gi, mondo mi ka gitimo compensation, to waduong ne jo Kenya wach. Ni magi e joma nobedo compensated, to onge ghost victims ka. Nikech Kenya kae bwana ji ofuoga ni komi tich kamoro, tindiko ng'at moro ma iluongo ni ghost workers. Ng'ato nyinge mondiki gi account number en ng'ama bet e office no wuondre ni ng'ato motiyo kaya to kare onge ng'ato. Koro tijwa en ensuring ni joma dhi bedo compensated onge ghost victims kaya. All right. E weche mag devolution kata mokwongo kapok wadonje mano. Wacho ni udhi e gwenge ma Nyanza, udhi e gwenge ma kadho nam chumbi kata coast. Ang'o miyo gwenge ariyo gi kende to Kenya nigi gwenge aparo ni 8 kitiyo gi areas ma kaka wacho ni Nyanza gwenge ma kadho nam chumbi kamano ginyalo bedo 8 kaluwore gi provinces machon. Ang'o miyo ariyo gi tugolo report kapod gwenge mamoko 6 pod ni oko. Kamano. Mano penjo maleo kabisa. Koro mandate wanowacho maber ni first anniversary mar MOU nyaka waduog wamijo Kenya report. Ing'enia kidhi e sikul titimo penj. Ndi jomoko ma gininde class kata gin gi supplementary no gitimo penj ne gituo. To result report ka to nyaka gomi nikech ka jiloro ka kiloro sikul to report ka to nyaka miji. Koro nyaka ne wamijo Kenya report form. Kata wasetimo gimoro kata pok watimo. Inyalo paro kane committee wabedo formed August dwe mar 8 MOU kik wi wil MOU no bedo signed dwe mar 3 to committee wa oketa yanga dwe mar 8 manyiso ni between dwe mar 3 nyaka dwe mar 8 committee wa ne onge. Koro nikech committee wa chako dwe mar 8 immediately kinyalo paro jakoma we dwe mar 10 magi moko chung matin nikech ne wan gi lit ji ne gi kuyo piny ngima. Koro nitiere functions mag tije wa moko mano bedo derailed. It was our wish mondo mi wachak chon immediately kane wabedo formed, but nikech gik moko apa na pale notimore, it was out of our own making. Jo legal jargon wacho ni force majeure. Ni nitiere forces beyond your control. Koro wan jo Kenya nyaka ng'e ni kata dine bed ni onge gima wasetimo nyaka ne wamigi report tarik 7 dwe mar 3
higani masani koro kawuono wan e tarik 10 kata koth chwe kata chieng' rieny nikech they deserved a report on the first year anniversary. Okay. Kore momiyo ne wakwayo party leader marwa to wakwayo nyaka ker ni nikech dang bed marach ka it was not a force of our own making mondo mi wa delay public participation yienwa uru mondo mi kik jo Kenya par niya ni komiti ni nen mana mar jo Nyanza kende gi mar jo Nam Chumbi kende nikech so far wasedhi e 4 Luo Nyanza counties wasedhi the counties mag ginene mag coast bende. Yes. Koro ne gimiyo wa 2 months extension. Emomiyo kawuono report mane wachiwo nen report based on the feedback mwase received both from implementing agencies mani executive arm of government nikech gine monego beni gi implement the MOU. Okay. Jo Kenya be onego beni wapenjo un be miwa maoni kuhusu implementation ni mondo mi waket gigi together mondo mi report obed comprehensive. Wi weche mag ywaruok mosebedo e kind od bura mamalo kod mar Senate. Anno ka report maru ni recommendations magu omule kendo idwaro ni kaber to los gimiluongo ni broad based mediation committee e kind od bura mar Senate gi mar od bura mamalo kod National Assembly mondo ywaruok mosebeti. Ere kaka idwa tim ginango gini mufwenyo hie ni nitiere machando ute bura yogi mudwani mondo mi koro the broad based mediation committee ni obedie. There are better mondo wanyis jo Kenya. Yes. Ni broad based committee ni it was very necessary. Nikech ajina number 1 mar full implementation of the NADCO report kane report owuok Bomas modhi e bunge ne okwagi ni convert these recommendations into bills. Yes. Mondo mi gigi obed entrenched into law. Ingene jo Kenya erogania ni kabiro wacho ni gimoro mondo itim to kik wacho ta gi dhogi dhi mondo ikete into law. Koro ne recommendations gi obedo converted into bills mano onego beni bedo passed e bunge to bedo ascended to the president. For example, kuom ranyisi kane ji the NADCO process Bomas ne IBC bedo reconstituted. Inyalo paro to IBC was one of the issues mane wadhi e ng'anyo 2022 kane wacho ni open the servers, transparency onge ka jogo notice reconstitute IBC iluongo ni the IBC Act mano bedo passed e bunge kinyalo paro iluongo ni Independent Electoral and Boundaries Commission Amendment Bill 2023. My bill moya Bomas moket selection panel mar commissioners oseyier masani koro wan gi IBC commission. Mano bill number 1 mar NADCO take. Number 2 bill mar 2 iluongo ni Statutory Instruments Amendment Bill. Mar 3 Ethics and Corruption Amendment Bill, issues mag leadership and integrity. Mago bills adek out of the 9 bills mano ya Bomas emosebedo passed. Kuntie bills auchiel. 2 mar still under mediation. Kinyalo paro the process of law making chakorega either both houses of parliament, either National Assembly or the Senate, kata Senate the National Assembly. Osebedo ka nitiere ginene yuaruok moro e kind both houses a passing of the remaining NADCO bills. Kunja wakwayo gi ni wasayo bede uru piny mondo winjru nikech pod wadong gi 6 other bills mapoko bedo passed. Kore makawuono ne giyie mondo Kenya Kwanza Senate gi National Assembly gimiwa members madhi mediation committee mondo giwinjre ni bills mwayuare mag NADCO gi mondo mi agenda number 1 of the 10 point agenda be implemented fully. Constitution of Kenya Amendment Bill 2023 gin the list kada. Yes. Giwinjre niya wa fast track process mar implementing these bills wa pass gi mondo waterge president for accent. Kore momiyo mediation committee was necessary nikech pod nitie ywaruok moro to jo Kenya rito mondo mi 10 point agenda obed implemented. Koro mane gima mediation committee mar both National Assembly gi Senate de timo gidhi winjore ni ang'o makelo ywaruok e bills auchiel modongi. To ere ka wanyalo winjore mondo mi one lock ginene stalemate no mondo gidhi gi pass bills auchiel go mondo mi wawach niya oversight committee owacho ni so far point number 1 100% implemented and so on and so forth nyaka jina number 10. Sawa wadonche wach mar weche mag victims compensation utudre ahinya gi weche mag IPOA. Wacha IPOA ni IPOA en duol mang'iyo kata keto nyong'o kaka obila tiyo to wach nyomegi ndalo 90 mondo gitiw report margi wi nonro magisebedo ka gitimo.
gini neno ka dhi nyuol ang'o. Odhi nyuol ang'o ne Jakenya? Odhi nyuolo ratiro kimako jok manotimo timbe moko magalagala. Kose nene mondo jopiny ong'e ni my report my pogolo. No, so kane waromo gi Jokenya, Yes. ne ginyisowa niya, inyalo paro wach Albert Ojwang'cha? Yes. Inyalo paro? Bana wuod karachuonyo ni ogole bana dalagi. Otere police station moro iluongo ni Mawego. Kowuo gi wuon gi jogi ni, ng'ani ni wakawa, wadhi wuoyo kode maber, kik ibed gi wasiwasi. The guy ends up in Nairobi, and before you know it, he's dead in a morgue. IPOA takes up the case, to no one knows what happened with the report, right? Donge sani kuno nitiere process mag joka bedo charged. But if kipenjo gi ni process mar joka bedo charged osechopo kanye, ng'ama wacho gik malong'o onge. Wany Jokenya ywak niya, pile uwuondo mana wengewa, umako jomoko achiel ariyo adek, to IPOA wacho niya ni donge joma ne wase recommend for prosecution osetere doho, wan tich watimo ang'o? Orumo. Mane gima jopiny onyisou. Koro jopiny onyisowa. Yes. Koro we made the recommendation. Recommendation kan number 9. We are somni. Yes. To promote timely access to justice, the Independent Police Oversight Authority, or IPOA, should conclude investigations into complaints within 6 months and publish its findings. Iwinja? Yes. Wanyiso IPOA niya, Jokenya ol gi untimo investigations ni jo IPOA pod timo investigation machake 2022 pod gitimo mana investigation nyaka sani. Koro Jokenya ge gibiro justice teacher D. Ni jo okil wacho ni justice delayed is justice denied. Yes. Koro wa make recommendation ni mondo mi Jokenya ne ni IPOA bende tiyo, pesa ma gichulo go commissioners go ok dhi kanono. Within 6 months IPOA nyaka miwa report, ko gimiyowa to ginyiso gimomiyo. Okay. Iwinja? Yes. Mondo mi IPOA bende feel niya ni wabende kara omiwa oteku, omiwa powers mondo miwa conclude reports. Nikech IPOA be ywak niya ni gionge funding maber, gionge goodwill, gichandore, cases ng'eny, to they are thinly spread on the ground. Koro wanyisogi gi liars gi agencies monego bende miyogi support mondo wan wamiyogi 6 months. Jokenya wacho ni girito mondo mi cases obed concluded piyo. Right. You should not take ages mondo mi miwa report mar human rights violations. Report nu mulo weche mag pok mag mwandu. Kamano. Ni natural resources, Kamano. benefits. Kamano. Ang'o ma omulo hihi nikech aparo ni ka bende achiel kuom gik ma japiny kata janeno mar Ramogi TV nyalo gombo ng'eyo ni to mwandu mipogogi Kamano. gin ang'o gini? Gin weche mag tije, gin mwandu mayudore e kor gwenge, ere kaka ma dhi kelo lokruok mane udwaro kokalo 10 point agenda? Kamano. Jo Migori, kane wabiro Migori, there's a team that was coming from Nyatike. Apa nitie gold mine moro Nyatike donge? Yes. Gi jo Kwale gi jo Taveta. Kenya one mineral rich. To was minerals gi osebedo ka bedo exploited gi mabwenyenye jomoko manigi pesa ma koseyudo license mar extraction mar minerals to gibire community to ring fence those mining areas to gikawo minerals go to ogilo chik mar miyo jo locals manie area no, for example tije mag mining kata benefits accruing from ginene magiyudo from golo minerals go e ground. Ke minerals go gin mekwa. Kuro wa recommend jopiny ywak ni in areas that are mineral rich, nikech for example in kidak e dho wath in jasuna ndi jomoko modak e dho wath maluwo rech. Yes. Gin gigolo rech to gidhi uso. Mane mineral gi economic activity margi. Nitie joma ni agricultural rich areas, jopur ma gin gichiego cham to giuso cham e chiro. Nitie jo Kenya ma gin gichieg cham, gin gilo rech, gin gigolo mana minerals e ground, mago e kuma giyude kuma ginyalo konyore gi joggi. Tiyudo ka ji exploit gi minerals gi, ndi joma kawo gi to gidhi uso loka kata kumoro nono, joma ne nitie areas go ok gi benefit. Koro we are recommending to fast track the natural resources benefit sharing bill. Yes. To provide a legal framework for equitable distribution of revenues from natural resources among the national governments, county governments and local communities. Mondo mi artisanal miners, ilonge artisanal miners, joma mine gine gilwetegi ka. Yes. Ka ina bimbo, ka ntiere kuonde moko ka in Ramula, kuonde mang'eny manigi ginene mula, ka jomoko ma mine ginene gi. Yes.
wawacho ni ng'at mora mora mabiro timo mineral extraction e gwengewa ma Kenya ka winjre uru maber nikech nitiere bill my currently is before the Senate. The Senate has already passed it. National Assembly ma pod ochunge. Wadwaro ni jopiny oyude ber mit mar bedo gi minerals da kad gwenge gi. Right. Katek to giwinjre gi jo Kenya go, gi jo county governments go, mondo mi giwinjre gi jopiny kaka ginyalo share resources gi equitably mondo kik bede koko. Odong dweche matin kende to ganda jo Kenya dhi yiero. Kamano. Recommendations mago kata duoko ma report card mumiyo jo Kenya kawuono ni ewi gik musewinjo ka giwacho. Wacho ng'o wach mara weche mag yiero nikech king'iyo point number 7 to loso achiel kachiel e weche mag enhancing efficiency and credibility in elections. Nyiso ni yiero timore mawiyanga kendo makare ma jopiny nyalo bedo gi adier. Ang'o gine muneno kata muyudo kaluwore kod gik manokwanyo momiyo mutero ne jatend piny kachiel kod ogai mar ODM Dr. Buru Oginga ni mag gik mane jopiny owacho momiyo wadwaro ni gigi nyaka tim gi weche mag yiero. Jopiny na ywaknwa e wach mar yiero ni. To nwadhi mwawuoyo gi nyaka gi jo IEBC nikech we met the commission. Yes. And they gave us really challenges they are going through. Motinga ng'o gini. So jopiny ywak niya, abiro ng'isi gima jopiny wacho gi joma IEBC nong'isowa. Yes. Jopiny wacho niya, pile pile kodhi ga yiero to nitiere wach kar presidential elections ka ni MCA ni koyombo to ng'ama ni kod wach MCA no gi wach. Elections petitions mag MCA ok ng'eny ga ahinya kata mag MPs. Kar president ka ema koko jabede ga. To jopiny wacho niya, ang'o result nitiere koko e kar presidential results mamiyo wadhi e ng'anyo tinego wa. Koro opening the service ni, why can't we come up with a solution, a sustainable solution ma en once and for all? Ma jopiny biro yie gi results momigi ma onge tiende mar dhi Bomas mondo agore. Koro nwadhi ka nwadhi a IEBC mwapimo ne gima jopiny wacho e wachni. Negi nyisowa nikech there are new commission. Don't forget the previous commission te gi onge. Yes. Koro sani wan gi new commission. Gibende gise discover ni nitiere challenges mang'eny e commission kanyo. Challenges go ranges from financial resourcing to manpower to everything. Nyaka kata wach mar ICT ni nikech sani transmission, don't forget, go kura and manual ballot paper. Kura wao ken electronic. Aya, kwano kura and manual. Ballot paper namba achiel kamano nyaka tallying obedi. Tallying and manual. Transmission of results emanga electronic. Igo picha form 34A kata form 34B, whatever form it is, to transmit a returning officer monego beni announce. In this case, the presidential election returning officer and IEBC chair. Kuro giwacho niya, konywa uru. Yes. Mondo wawuogi houses of parliament. Yes. Mondo mi giwinjwa gimiwa resources. Mondo mi kaen kar tallying of results. To wabed gi adequate personnel, gi manpower, kata gi technology ma en verifiable. Maja Kenya wacho niya, enyewe form cha e form mane wanene polling station cha. All right. Onge tashwishi mora ngado kek dispute niya, ni uriambo mano form mane waneno. Form ni ngani mogelo mondo mi komiyo resources maber. Onge dhibedo maonge koko nikech they give us a rundown of what it takes to conduct a free and fair election. It's a very expensive process. Right. Watud gi weche ariyo ka watieko. Mokwongo, bang' mano, en chugo komiti mag jokanyo mag od bura moting'o ji ang'wen, ji 8. 4 kuwuok e UDA, 4 kuwuok e ODM. Kasto iwach mogik ni koro report ni uneno kudhi nade, udhi kode kanye ka koro ji udhi e gwenge mamoko. Wachak gi mar ji 4 ni. Does it mean ni now UDA and ODM osedonje winjruok ma koro they are partners and equal partners, ni gin ji ariyo maromre kata kidienje ariyo maromre? To ng'ato nyalo penjo ni to koro ka gibedo kidienje ariyo maromre, ma we ODM kama chalo nade, inyalo muonye kamano kodhi mbele gik machalo kamano. Oguda pani sebedo e paw siasa samoro. Koro I think ni gimipenja ipenja niya, ni party leader osebedo ka wacho nikech an ja ODM, anja kanyo mar ODM. To committee wani nobedo composed of ODM members gi UDA members. Party leader mar ODM, jatendwa Dr. Buru Oginga osebedo ka wacho ni odhi form committee mar negotiations gi UDA donge.
committee ma kawuono ni ok en committee no. Committee ma kawuono ni en mediation committee to unlock bills mana senyisi mag NADCO ma osebedo ka ginene obedo stack. Ok en committee mar twak e kind UDA gi. Mano podi. Okay. Mano podi. Ma kawuono en mar fast tracking bills gi. Iluongo ni mediation committee. Okay. Committee moro cha majato koro party leader e mabro wuoye. Majato koro mar chama. An mano to koro ka wuoye. Okay. An madwa wuoye en committee mar mediation. All right. Mar UDA mar both houses of parliament ni. Mondo mi wa fast track bills gi. Okay. Report ni kata the 10-point agenda unene kanye mai wach mogik mwatiko godo japiny dwa ng'eyo ni nyo osewuotho Nyanza osewuotho Coast wenge mamoko gi bende pok wuothe. Report ni ka koro dhi kama koro samoro bro chope ike mar ariyo kata bang' ndalo 60 momiugi manyiso ni gi dweche ariyo. Report ni winjo bende ni kama chalo nade geno mane ma japiny winjo bende bedo ga. An daher kipenja. Yes. An daher kwa tieko tijni daher mondo Kenyans oridhika mowach niya kara legacy mar jakom manowewago uchopo kare kata kaponi jakom nosewewa kamano. Okay. Daher mondo jo Kenya te kuma gibete giwach niya ni kara jakom nowewa e lwet joma are taking care of our interest nikech issues gi ne jakom ema nokelo e tebo. Okay. Koro jo Kenya kigibed gi wasiwasi wabro temo kar mwanyalo ka nitiere kar moko wanyalo to wabro nyiso gi challenges ma wantie go so far so good. Okay. Pok waneno challenges moga malich moko mademiwa wago e koko. But daher ni kwatieko tijni to jo Kenya bed mamor ni kara jakom no consign gini in vain. All right. Iwinjo? Erokamano ahinya. Kamano. Erokamano ahinya Gabriel Oguda udeseme. Erokamano ahinya. Ni wacho ni kikawach gik mi I mean, by the way, but you know kanyisi. Yes. Program nini ilongo ni duol. Yes. Inge jakom mar duol ginene maluo Nyanza MP. Dr. James Nyikal. Dong en jakanye. En jaseme. To an in jaseme. Dong aben en jaseme. Yes. Ko duol jalo ka gima jaseme. E ma no los ne duol. Koro no but ne wacho ni kikawachi ni wanochamo ng'anga. Ok wacham ng'anga kende. Wakonyo rito but wan joma beyo kikidhi mabor ahinya nikech inyalo welo koro mogiro kamano kuom kete duol abedo ka elo Trevor Mbija obedo ka kod Gabriel Oguda ma en jakanyo e komiti mang'iyo weche mag 10-point agenda kata misi 10 madito mane oketi kogno kod jatend piny William Ruto kod maneno gai mar ODM Raila Odinga mosenindo kaachiel kod bende ng'iyo ni piny Kenya oriere kaluwore kod paro manowuok e NADCO manobedo e kinde mokalo chien. Ka kamano kamano kuom kete Ramogi TV chakruok nyaka giko mar weche manyien mag duol kaachiel kod twak. Nyinga en George Bati elo Gabriel Oguda uriti masani.